Jolupo matiyo gi nam Lolwe e dho wedhe moko mayudore e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi medruok mar kuo mag tonde meg lupo ma sani ojimbore e nam Lolwe kendo rocho nyaka chenro mag lupo. Kuo mag tonde ma jolupo go ochiko e nam Lolwe osebedo ka medore e chula ma Remba gi dho wath ma Sare kod chula Kiwa kama jolupo buora bende osewito tondegi ka okalo e lwet achudhe ma kwalo tonde e seche mag otieno. E apedha ma kanyakla manotim gi jolupo ma Remba kod Kiwa e moko kuom dho wedhe ma nokelo meko mar yiedhe 11 manigi tonde ma ichich ni okwal. To kod kama iluongo ni Kosodo. Kanyo ne wayudo ka tonde mag kuo time newa. Kendo ne wamako yiedhi 11 ma yiedhi 7 noyud gi tonde mag kuo ter joremba nokawo nikech ne gin gi tonde maremba kendo yiedhi 4 ne nitiere kod tonde mag jo Kiwa Island ma gin duto notergi ka polis Nyandiwa Police Station. Ng'at madwa donjo e tich mar lupo odhi e duka ong'iew tol maler obed gi receipt ma ka wach nitie to produce receipt kendo mano miyo wang'eyo ni tol no mare. Ng'eny ji tiyo gi pesgi ka ging'iewo godo tol to gitero e nam to jomoko biro ywayo to gibiro giuso oko ka ne jousi meno ne dhok. Koro gino osego chuny jonam saidi e area marwa ma kani. Gima e wadwaro, e wadwaro ni mondo county government to gi national government okonywa gi the equipments mwanyalo tiyogo mar patrol ka mondo mi wamak jogi mondo waduok kuo mar tol mikwalo sa otieno ni.